matindo ahinya rowere yo machal nade machuo mondo mi onywak gi chenro mar kedo kod lwenje mag chwech. Bende iparo ni gin gi ting' maduong' e chenro ni koso nego ket gi tenge kata moko nego bed ni beta tenge mabor kod kedo kod lwenje gi? Erokamano ahinya Cleophas kuom penjo no. Apani nitie gap kata holo mar okak maduong' kabisa kwa wacho wach kedo gi lwenje mag kit chwech mopogore opogore, nikech wan watie community to joma chuo ng'eny gi gineno ni kwa wacho wach gender based violence kata kedo gi lwenje mag kite mopogore opogore, to gineno mana joma nyiri kata joma mon ema gineno ni maybe ema gitetea. Nyocha wane space aneno ka jomoko wacho ni joma chuo owe chien ma serious. Nitie kaka gender based violence ni o focus mana kuom joma nyiri kata joma mine, wach mosebedo ka thago ji kabisa. Lakini gender based violence kata lwenje mag kit chwech, wang'iyo chwech te. Ok wang'i joma mine kende, ok wang'i joma yawuowi kata joma chuo. Koro gima watemo timo kaka nasewacho, weche mag gender based violence gin weche madil kabisa gi yorewa mag nyodo gi terruok. To gin gik ma sensitive kabisa ma nyaka kale mos, nyaka yore pimos. Ok inyal wacho gi kamoro amora. Gidwaro space kabisa ma kendgi emiwacho gi. Koro kaka nasewacho ni wan gi space ka warado gi joma yawuoyi. Imiyo ng'ato nafas. Kisemiyo ng'ato nafas miwinjo duonde, koro kinya winjo ni shida ni kama kama. Ka shida ni kama kama, seche moko ng'ane wacho ni kaduogo ot to minot ok timre nade, ok murna pi minot kata ok okelna chiemo, ok otim kama. Koro wachako penjo ni to iparo nang'o miyo ok otimni kama. To wachake gi joma yudhe kata joma rowere, nikech wadwa ni wagol gini gi tiende. Chon like wasebedo ka waneno ka nitie dhaw mopogore opogore matimre e ude mago ndalo machon, but nwaling. Koro waning'e ni kaka nwabedo raise, ineno mana ka mama goyo baba kata dhano dhaw lakini onge gima inyalo wacho. Koro ing'e ni dongo king'e ni ma gima kawaida, ma gima society oketo gima kawaida, ng'ama dhako nyaka go oketo ma kawaida, nikech ok ne nyiso ni en gima rach kata en gima ber. Lakini koro sani watiyo gi rowere ng'enyne nikech wang'iyo future, wang'iyo ndalo mambele mabiro. Joma rowere koro ka wachako gimiyo gi nafas, wawinj ni yawa to shida ni kanye. Nikech ka watiyo gi joma nyiri kende to wawe joma yawuoyi, iyudo ni joma yawuoyi biro feel ni mago gik nyiri, wan ok watimre nade, ok wadonje. Koro nyaka wakel joma chuo, owinj ni joma chuo, shida ni kanye. Wakel joma mon, owinj ni joma mon, shida ni kanye. And then warado girimiti, warado kamoro. Makoro kata ka chwanyruok nitie, wacho ni yawa referral pathways ma Irene osewacho cha, itimo nang'o? Nikech joma chuo bedo ng'igo e udi, ok joma mon kende emigoyo. Joma chuo igoyo e udi to giling'. Ni ka ang'o dhi otero ne chief dhi nyiere. Koro wadwa ni wa create space ma ka shida nitie, ibirabira ti iwacho, ishare your views kata kaminene shida, and then waneno kaka wabiro gi ways moko monyalo timre nade, monyalo yudo go konyruok. Joma chuo be waketo mondo o take part kata gibed part mar go poro ni, mondo kiko bed ni en mana mar joma nyiri kende, gin be gigo poro mondo gikony keto okenge mabeyo ma make sure ni obed ng'ama chuo, obed ng'ama nyako, obed ng'ama dhako, odak maber e yo man gi kwe ka wane e gwenge. Yo moro be nasenyisi ni watimo gimiluongo ni breaking of norms, kata nitie gik moko machon wakaw ni gin gik ma kawaida ma society believe in. For example, koro kana nyisi ni wa focus sana kuom joma nigi ng'ol mopogore opogore. Iyudo ni nyathi ma nyako nigi ng'ol, to nikech
maybe kata familia gi yudo kata ka min gi ok dwa ni omakich itere family planning kata ka en jegni 10 ok onyise gimoro amora en okia en otere mana family planning to kete kanyo onge information koro wacho ni yawa jogi migiuru nafas we wawinj gie mondo wawinj ni ginto gidwaro nang kisemiyo ng'ato nafas mar winjo kaka odwaro then korko wanyalo neno kaka wakonyre kaka wa make sure ni ng'ata otimre nade oyudo konyruok kata ratiche oyudo e yo makare e gweng' koro mago yore moko mwatiyogo mondo wa make sure ni kawane gweng' kata kawane community to ng'ata ni safe sani bende nitie wach miluongo ni rocho ratiro mar yo mar technology kata e yo manyasani technology facilitated sexual gender based violence watiyo be gi online platforms mopogore mondo wapuonjre wan gi Twitter platform wan gi Facebook wan gi LinkedIn mondo wapuonjre ni yawa ka in e social media ing'ama nyako irado gi ng'ato onego bedni gik manade monego bedni ing'iyo ing'ama wuoyi irado gi ng'ato urado mana e social media iwuok awuok udhi rado koso nitie gik moko monego bedni timre nade ing'iyo koro kisebedo gi information e lweti koro you are able to make an informed decision make decision moro maber manyalo konyi kata manyalo bed miyo gweng' odage yo makare erokamano ahinya Sylvester ilere yo makare kendo yiena mondo mi apenj penjo ne Florence Ouma